Maradura League maduong pachoka higa mar 2023 en club mar Gor Mahia biro chako timo ikruok margi ne tuke mag klepe matugo kowe mag CAF Champions League. Kogalo biro tingo nying Kenya tuke mag pinje Afrika go bang bedo joloch higani e kinde mane giloyo club mar Muroni gonde 3-0 e alap ma Muranga. Karodoko ni Gor Mahia ne okotugo tuke mag Champions League higani tok riwruok matayo tuke la pinje duto FIFA kumogi nikech rem chulo jotugo machon ochwalo gie doho. Tend club mar Gor Mahia bende nitie kod tich mar manyo kocha makoro biro kawo ka Jonathan Mkestri ma koro biro wuok e club no tok bedo gi winjruok gi piny mar Gambia ka koro biro bedo kocha maduong' mar team mar Gambia. We've taken them back, and I really hope that, you know, as I go away from here, that we've put foundations in place to make sure that Kogalo go forward over the next, not just 1 or 2 years, but the next 10 years, to not just, again, dominate Kenyan football, but also to really make a mark on the continental scene. We are right away going to reinforce the playing unit. We are going to look at places where we need reinforcement, and we are starting. We are going to play in Enugu, Nigeria for a tournament. Then we are going to play Sekafa. Then we are going to play CAF and so on. So we are going to be not sleeping but working.